Duond bura mar UDA osingo majiwo kampen margi ne yiero madundo ma Narok Town ka jotelo kod jogo ombulu ojiw mondo mi otim kampen e yor kwee. Magi nowachi e kinde romo manoyuorie gi mine e dala mar jachung' Kanyinge Kudate ma ochung' galaro komno ero kotiko ma UDA bang' tho wuongi Lucas Kudate. Jalup jakom mar UDA e kaunti ma Narok Leah Ntimama oseo moko kuom jood bura kod jokanyo mag UDA kuom rem timo kampen ne jachung' margi ka gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu to kwayo josiasa mondo tim siasa mar kwee motelo ne yiero madundo tarik 27 dwe mar 11. Yetu tusione kama mtu yote anataka kufanya kitu yote, kila mtu aombe kura na Mungu atatujalia. Why are you not coming out to support the party candidate? Do we have another UDA, or we only have one UDA which is led by His Excellency?